Kengi jaodi no mane ko bendi ko to ko na ko to min sura mineno amati rama no na woni ngama ne sai jaro no mane ngama ne ko bendi ko to mammo Jaber Nyarunagi ewang joino eromar Nyarunagi TV. Channel mero mahawuno windu thuro ko mar romo gi jangolo ero mara uma ko bende ngere ko di mar amiso tuongo ageno ni odni wasigane kaka chakre gi nyama giefum kendo kaka omedo dhi waka thuro ero marwake wendo makawuono. Yes. Yeah. Seche mwabedo kanyo gini na kie kawuono. Yes. Na ya to apoka neno TV no kelo ngama wer ni no. To be kale no kidonjo no kipogora na ngama na neno. To be ineno ni mulo ka kidonjo kachacha. Ido ka ina live person. Yeah. Yakoro daen mar moro ni nis joni ilnga sigani no chakre kanyi. To yeah, ini kan niso tuango. Yes, labdagi anilonga ni Dix Dennis Odhiambo. Agude ng'ato ni Janes Nyarigure. Agude kama gambo kangeso. Kenigure county. Yeah. Amiso tuango. Amiso tuango ni mwana. Amiso tuango kwa ni Kensi to. Amiso tuango ni nyingo mara teach. Nyingo mara teach. Yes. Teach. What you teach? Teach material, teach teach Nama will Makwangala. Managi material. Yes. So tumni and give me the school ni team ko so ena lima is coming from your heart as a passion. No, anto mugega madire no poja. Yeah. Muge bandu mora. Mana dia mo poja to. Ana tom juga ka musti jo tom moja tom judiga kilo ja tom to tri bro yo ka semua kuar ki mora ja tom dagi mora ama papa gi mama gi ja tom then ko ka wana gi jo tom mabeli ko poji tom ko jo mo poji tom nyalo ko ina libro do ka ngato ko kata one song achiel mai kabisa lakini after mano kicha kibiji mano ngamu poji tom yeah. Lakini ngama to medioke ibiro mawije iga manyien mabiro mostly osi ko continue to wete ne to men juoke jugi chama kero ne koro an nano ko to monge an to na chako wer kaka school kati ko chako bana na direct. Oh yeah. Kwa shuni di schooling kaka nyathiga kiote di school to jani nyedo chana kadonga bedogo na beje in this school with the invitation man school ini neno ni in kipa chinsa set ni ala di school tukati kota kutuko so mchire gimoro mane chuni gombo ni mano miti patale parna nyati ku school taberi makaneka koro school na imano kati ko mo makabero makaneka school ade watoka somo ni to kisomo sawa kwa ichako tum igamane bado na ya 29 Kama sana. 29 na maya bana. Tene toja malachi owadu wa maduone go kato. Kubino misiali. Kanye mana pujora goyo gita. Ode. Then kana dele mo Kisumu. Kakugo choko vino misiali. To vino misiali no golo to moro ni tuango ni tuango. Korona kana do klaso no tumno na weroga kabisa kore mane wale wacha lunga gani tu kora bende kabla yao bana koro no chaka kwa ni bende jato koro ne nyinge tuango no koro kana chaka kwa koro ni lunga ni mise yes koro ni pechi wale wacha ni lunga ni tuango koro mise ubeda miso koro tuango to bedo mana weroga na weroga yeah
Kore kuma wayude ni mar amiso tuango. Nitiere ei thum kae nitiere gigo nero miluongo ni hit song. Thum mane golie lele makoro jineri nitiere jagoro makama. Thumbe nama wachni kachako thum mokwongo miya ng'era ma ji nyalo mosane nade jathum niluongo ni Diana. Thuolo ringo tonge tiende. Then achaka golo Jasem Jakina. Koro mano thum mano it kabisa. Koro bang'e na agolo thumbe machalo kaka Nyaramola Chiega. Jaote Budo Tony, thumbe manotimo maber e field. Cynthia Tuango, otimo maber. St. Limos Nasangi, and Kisani Veronica Tuango, mago thumbe ma aneno ka timo maber. Hey, 115 songs, man. 115 songs? Yes. Hey. But when you said for the industry car, because you went to 9 I was in class 4 years, so class 5. When I joined Chaco with John Sana, can you say very consistent? Much consistent. Yeah, I Chaco to John, to put it here at home. Na chako to choma dire no kalora yake Canada na we to no maduga goyo buare ya TTD wakali but koro mayao banda makoro banda mwichumi ya kasane mapoka there aweti tomorrow from 2015. Oh, 2015. That from 2015 kanye magole Diana igano ma koni 2016 magole Jasem Jakina igane magole Nyaramola Chiega igane magole Budo Tony Beno kot koro mago thumbe notimo. Koro from 2015 nyaka sani koro makora le industry mar thum. To wacho gani amono e ruma dhiri ma pushing wacho ni an my gima advocate ginadwa na team. Like what pushes you to be that consistent? Yani industry like that will go hit for 5 years before the team become No, yani kakana nisini thum ngani kakani kwa wana jathum brother na jathum. Koro kanyalo wacho ni ang'o madhira samoro kinde magidhira mondo ago thum to kagoye ni nitie gima dwana atim ma kok anyalo timo tawe mathum no mano nyiso ni ok an talented. An talented emomiyo agoye obed ni ber nitie ama rach nitie tagoye ma gima onego bed ni poka gigoye en tho. To achieve nade ma gino bende ikale kaka jathum ma generation but what are the challenges Thum nigi challenges mang'eny okata matin. Thum inyalo dhi goyo mi gige club miyudo ka ji ok obiro mieri ma wuon pachak twanyre kodi ibi inyalo pango some ma gino miyiere samoro bende inyalo goye micham maber. Koro magi gin challenges mane thum kae ma mako jathum aparo ni moro amora. Lakini kani juogi to kijapur to puren mana ni kata ka higa ni otho tilego higa manyien. Kwa hiyo ukigeno kuombea kata botumbi oko ya mora ma yudo mora mubiro kawiro kamano. To like is it a long time thing mean in the future after 5 years or 10 years? Is it something you're planning to do lifetime? Ing'eya thum en kaka duka to bedo kaka tichna mondo mi ayud godo gima nyalo chamo pile. Te sama yudo gima nyalo chamo pile ka extra moro do ginyalo ng'iewo law inyalo timo godo gini chieng' na ifwenyo monego bed ni timo kaluwore gi yuto mochopono. Koro ok anyalo puonji ni an ngima nadwa natim gima kama nyiso ni kok anyalo timo gino tadhi we thumni. Mano nyiso ni ok en juoka mane nadhi asome. Lakini en juoka maonge tich manyalo dhi. En gini buok ne oko. Mano tich matiyo mane momiyo giluonga ita. Haya, sawa. Wacho gania behind every successful man there is a woman. Imi wacho ni behind this music you're doing there is Juogi in it. Mani mapushi. Aside from that, do you have a family? Do you have that woman not pushing on the choke? Namachela ni gidana. Namanya lo bedo gidana ne ka unge pata ne mana tako.
partner en mana dhako. Onge dichuo mibiro yudo ka nigi dalane to onge dhako. An gi mon adek. Yeah. E dalana. Gi nyithindo. Yeah. Kod an gi family. Yes. Are you a family man? Yeah. Nikora mgejwa hapa ni maana nyalo chopowa e gikono ero mar interview ero makawuono mabende wakelo ni acheka chelko amisoto kutoka pokwa mabora ageno ni entere social wa mbui kaeri omiso na joko ndo yudi no clubs ni ndo yudi joko ndo subscribe ni joko ndo share kiji nelo yudi sani social media otiko gimana mwana nyinga minyalo yuda kode Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, amisoto mana makanyo kidhi YouTube bro yudo namba na ana nigi namba chiel en public kilo ni rum koda mana namba minyalo goyo namba no public entere en Facebook en YouTube iso ni ngata ni kod nyalo kawe samora mama madwani yeah kendo kapokwa ngado interview ni ng'ato nyalo wacho ni ng'ato bedo identified gi gimotimo kako bedo kodo identified mano ga miso tuango to dwayar ni mondo mi koro wuoga interview ni moko nge kod machiel kuom tumbe ma bendo gole oko ma kini mane maber ni minyalo moro wa go jolo anina kuna tabia na kama poka golo ma mana Silvia itire nyako makibuto godo to kata siepe nyaka chai nyakina bera makabuto godo to marafiki nyaka pamana Amano motivate from nikech yes no wanyalo wacho ni nitiere kaka ni bayo wachiwa kind of pita gina mano mostly to mbera tek winjo to ji paro ga ni amiso tongo cha bayo wacho amiso tongo yanyo nyiri amiso tongo but any kadio kike class sama da puonjo gikawe mopogore sama ng'ato puonji oko puonji mondo mori opuonji mondo chwanyi mondo ilokri wendi mitimo marach natemo wacho ni nyako makiwuotho godo to kata osiepe nyaka nyiri nikech mano ok en jaodi keny gi jaodi no monego bed ni wuotho go ok na wedi to min sura mineno ama del ama no na woni ng'ama ne sayiero no mane ng'ama onego bed ni wuotho go mamoko ka kiwuotho godo to nyaka osiepe chai like inyalo yudo ni support ni dhako mikelo ma black to ji jogweng' romo kodi kata bajirani romo kodi gi nyako moro makwar kabisa to chwe ipani gibiro pamoni biro wacho ni ng'ane ni chode keto manade lakini nyako ma ingo to kinyo sura ber molo kata chiegi cha lakini ok inyalo recognize nyako no nikech ging'e chiegi koro chiegi no en ema onego bed namba achiel e ngima mana temo koro ber kaka koro o elaborate koro o make the air clear ni onoko yanyo ng'ato mano magweche mana mag ngeche mopondo mang'ama riek manyalo winjo tiendgi kapok gikono ero mar chenro makawuono ni amedo mana kwayo ni donjo e YouTube mare kachacha wacho ni Amiso Thuango YouTube, Facebook, TikTok kamora mora medo subscribe e TJ followers share chopuru miele kendo kapok tieko kendo amedo mana lando ni medo subscribe na YouTube no mara mabendo ngere kod nyingo mar Nyaronagi TV ikelo ni kod an Jaber Nyaronagi kawe ugumago nyasaye mondo omedre to nau kendo